Owacho ni en Mombasa. Owacho ni gin kaka ojende sani koro giol gi wach mar party, gidwaro jotelo mani kare. Nyisna Rosa ni joma ne ting'o jakom mane ting'o badgi koro onge. Wang'ni onge ting'o bat. An kang'iyo jakom, jakom cha be ne nyalo ting'o ating'a bad ng'at mong'e ni jopiny ok dwar adier. Jakom was a democratic man. And Jakom had his ways. Jakom ne en ng'ama nyalo go agoa sim ne japiny moro ma ng'ato ok par ni onyalo gone sim. To penjo ni to Kisumo kanyo dhi nade? To duond japiny nodhi winjo moingo ng'ato ang'ata. Koro sama jakom ne ting'o kata bad ng'ato, nonyalo ting'o bad ng'ato nikech ka nomination otim ayanga, samoro nomination kelo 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 gwandruok kata goruok kata chuny marach kuom jok mane ochung' to gin jochama achiel. Ma ka koro ji dwa dhi chung' e final election to yudo ka koro ji ok oriwore maber. Jakom ne nyalo neno ni we mondo atim nonro na nikech ne nitie gi different ways monyalo timogo nonro. Watim nonro na mondo ane ni ng'ama kaber omi otiko mar ODM to nyalo dhi mbele michung' ne ODM maber motegno. So it's not a matter ni jakom onge ni madhi ting'o bad ng'ato. To gima owacho mar adier en ni power en mar jopiny. Jopiny emong'e ni ng'ane osetiyona maber. Kata jopiny emong'e ni ng'ane nyalo tiyonwa maber. Gin ema gibiro yiero ng'ama gineno nyalo tiyonegi maber. Omiyo gima owachono en adier in as far as power mantie mar jopiny.